to nyalo timo mondo oganda oyud lokruok. To oganda kende kata piny Kenya, nikech gik ma ber ma oganda yudo to gin ber manyiso ni kata sirikal mamalo gi piny Kenya mangima nyalo yudo ber. Limbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza koro rumo. Singo keti, chenro mopogore opogore mag dongruok bendo chaki. Ng'ato penjore ni dibed ni gin mana singo mag siasa kata itimogi nikech siasa mondo many godo piny e higa mag 2027, koso en ni ma ting' gi singo manochiwo kaka jatend piny ni abiro dhi kumoro amora nikech katiba oketa yanga ni gweng' moro amora ok owinjo bed ni nyisa kwede, owinjo bed ni chenro mag sirikal mamalo chopo ne gweng' moro amora kaluwore kod dwaro mar chike ma pacho ka. Erokamano. Maduong' mogik en ni nyaka wang'e ni siasa mar higa 2027 podi. To gima duong' mogik, uchumi marwa mar Kenya ok tim maber ahinya. Wan gi midhiero, ji tin gi pesa, sirkal be tin gi pesa. Wang'eyo maber ni sirkal mokalo notemo ahinya bende mondo gitim yore mag dongruok kaka loso ndeche gi gik mamoko. To gimotimore en ni ne wakawo hola maduong' moloyo kamoro be wakawe hola. Omiyo ka sirkal chulo gowi maduong' e wik ka wik. Iwacho ni tich ang'wen ka tich ang'wen agulu marwa miluongo ni treasury chulo gowi michulo loka mar bilion 40 nyaka 50 wik ka wik. Nyiso ni wadong' gi pesa matin mar dongruok. Magi e gik moko achiel kuom momiyo sirkal ne oketo osuru malo mondo konywa mondo wachul gope mane wasekawo. Chalo kaka kawuono akawo loan kawuono, to as bang'e anyiso nyithinda ni tweuru kamba, kancha uchamo ga ring'o didek to ubro chamo dichiel. Kanyocha uchamo ga makate to wanyalo chwe moko wachamo makate, wanyalo kata chamo rabuon mondo achul go mantie. To ka familia wacho ni nyaka gichiemo na kanyocha gichiemo, to gima bro timore en ni go bro tama chulo, as bang'e inyalo kata us odwa mwadakie kata dalawa inyalo usi. Kora wacho ni gima duong' mogik en ni gima sirkal ng'iyo maduong' mokwongo ok en siasa mar higa 2027. Jatelo mariek ka ibedo president to nyaka ing'e ni gwenge ka gwenge nitie pesa ma gwenge yudo kowuok e agulu mar piny. Ibo nwang'o kama wabunge, members of parliament, yudo pesa mag CDF. Inwang'o ka governors yudo pesa mag devolution magiran go county government. Osiptande ibo nwang'o ka jopuonj nyaka chulo sara, obila nyaka chulo sara, jolweny nyaka chulo sara. Koro sirkal tiyo gi pesa mathoth, tok en mana ni kamoro achiel kende pesa ni itiyogo Kenya mzima. Koro gima sirkal ng'iyo, nyaka sirkal ng'i ni to region ka region nigi potential mane. Kaka mfano, region ma Nyanza wan gi aora maduong' miluongo ni Lake Victoria. Wang'e rech. Nyochi winjo ni sirkal ogoyo marufuk rech mawuok China. Kigoyo marufuk nang'o? Kigoyo marufuk rech mawuok China ni kuop samo wang'eyo rech China to watiyo gi dola. Koro waketo currency marwa under pressure. Dola bedo unstable, to ka dola osebedo unstable to nyiso ni kata nagope ma wan go ibo nwang'o ni koro watiyo gi pesa mang'eny moloyo kaka mwatimo. Omiyo ka sirkal odhi kabonyo mondo giket research center ma nyuolo nyithi rech, kosenyuolo nyithi rech madongo piyo, otim research tiduogi olo kanye e Lake Victoria. Sirkal ok time ni mondo jokabonyo kinyogo kura ne President Ruto. Sirkal time kaka investment. Ni ka ginyuolo nyithi rech kabonyo, wach kabonyo machiegni gi Lake Victoria, mokwongo gino kende bro kelo tich ma ji bro yudo tich kanyo. Mar ariyo, obro improve infrastructure, ibro kata yo madhi kanyo ibro go lam. To mathoth maduong' ahinya en ni rechno ibro ol e Lake Victoria. Kendo bang' higni 2 kata higni 3 ibro ka Lake Victoria koro golo rech mang'eny. Nwach nwang'o ni kuonde ma rech ne nyuolie e tiend nambe osebedo gi shida. Wabedo gi
ji oketo chafu e nam moketho kata kuonde ma rech nyuole. Koro chuno ni mondo wanyuol rech oko, oto rech oko, otim research, oduok rech e pi mondo wa harvest rech mang'eny. Sama wa harvest rech mang'eny, to mokwongo sirkal yudo pesa. Kata mbuta bedo exported, wayudo foreign exchange. To tilapia bende, koro tilapia mane waomo loka cha, ma koro keto pressure e dola cha, be dok piny. Kidhi kamoro kaka Usenge, manyo idhi yaw bridge ma pogo Usenge gi Osieko. Ne en bridge maduong' chon, to nolos gi culverts madongo mag mabati, to culverts go nose top mo collapse. Koro pi mar River Yala madonjo e Lake Victoria ok nya donjo e yo mayot, kendo wabedo gi flooding 40 kilometers away, kendo ketho nyaka kuonde ma rech timre nadi nyuole. Koro sama president timo mano, otimo mano nwach okos investment ma bende konyo ang'owa, konyo sirkal. Kidhi e wach mar niang', ni neno ko wave gope mane mag niang' koro winjire gi parliament, ma parliament otimre nadi owito oko gope mag niang'. Kosewit gope mag niang' to chako wacho ni pesa mane jopur otero niang' to ok nochulgi, bobro chula ang'owa jopur. Bang' mano lope mag nuclear bro dong ne jopiny, factory be bro dong mar jopiny, ok gibi timo privatization ni ng'ato biro ng'iewo ang'owa factory gi lopewa. Koro wacho ni bang' mano gimibro tim leasing, ibro kel joma bro lease factory mondo jopur oyud kothe mag niang' ma chiek piyo bang' dweche 12 kar dweche 8 nyaka dweche 12 kar rito dweche 18. Koro higa ka higa iketo niangi, to bende quantities wuok maduong', nwach iketo fertilizer maber, itimo research, asto bang'e kitero niangi bet minadi ichuli. Sama mano timore, to sirkal mokwongo bro yudo osuru makoro nyocha ok giyudi. Sirkal koseyudo osuru to bro medo pesa wayang'o ya agulu mar piny mar treasury. Mar ariyo, sukari mwa import kowuok Brazil gi kuonde moko gi Zambia gini bro dok piny. So pesa ma sirkal tiyogo ma bro keto sirkal gi pressure mar dola be bro timre nadi, bro bedo maonge. Mar ariyo, jopiny be bro bedo gi pesa. Sama japiny nigi pesa, kata ka petrol en siling 200 to kobi fil ni en pesa mamalo. Ineno kata mana kidhi na pimo ne ng'ato ni kidhi kata Canada, soda en siling 300 gi siling 15. To jok ok winj ni bech soda ni malo, wach gin gi pesa. Iwinjo. Omiyo sama sirkal timo development e region kamoro kaka Lake Victoria, sani koro no oket MV Uhuru 2, moro be ni teronwa mzigo Port Bell, teronwa Mwanza, watimo ohala e dho nambe. Otimo ang'owa, omedo pesa ne sirkal, okelo pesa ne piny. Omiyo sama president timo investments e region, okotim investments no ni obro dwaro go kura 2027 kende. Yes, kura bobo dwaro ja siasa. Obro dwaro kura. Lakini gima nyaka wang'e maduong' mogik. Ni president mariek bro wacho ni Luoland ka, ere kaka Luoland nyalo produce pesa. Wanyalo contribute nadi e national economy. Sama wagolo rech mang'eny e Lake Victoria, sama wagolo sukari mang'eny thuchewa, sama watimo gik mopogore opogore, kata ka produce electricity pinjewa, watimo nang'owa, wa contribute nade e national economy. Samotero pesa Turkana, wadwa timo kana drilling of oil. Okoter mana mondo jo Turkana ogone kura. After all, onyalo bedo president higni 10 kalure katiba marwa. Otimo ni mondo jo Turkana bo contribute a national what? Economy. Some of the Masai Mara, makoro gi improve on Masai Mara, gi improve security, gi improve yore, gi conserve wildlife. Wapidho yiende mau mondo Mara River obed gi pi. Nwach Mara River kan gi pi to konyo wild animals mane Masai Mara. Some wabedo gi wild beast migration, ma tourists biro wayudo foreign currency. So itimo all this development mondo every region
o contribute to the national economy. Iwinjo. So oken gimoro ma ng'ato nyalo biro to koni niya ni president biro mana mondo obdhi oluwa jothurwa mondo timang'o ogone kura. Gima dwa wacho gi chuny maler ni president pod ne nyalo were kodwa. Nwach kata giga mokalo ni nokwagone ang'owa ombulu. To pod no nyalo wacho niya jo ODM nyocha nigi strongholds gi Western. Kidhi Western, Governor Mabusia ODM. Governor Makaka Mega ODM. Governor Mavihiga ODM. Onyalo dhi sero jo Baloye. To mayo jo ODM Vihiga, to mayo gi Busia, to mayo gi Kakamega. To yudo kura mang'eny kanye Kakamega. Onyalo dhi to hoyo jo Mombasa. Mombasa town, Governor Mombasa en ja ODM. Governor Malindi en ja ODM. Pod onyalo dhi to otimo ang'owa omayowa. Kidhi Rift Valley, onyalo dhi Trans Nzoia. Be otimore nadi? Odonjo into those strongholds. At the end of the day, wanyalo dong kendwa mokwa ni ang'owa e sirkal. Iwinjo. To bende mano does not mean no waketho multi-party democracy. Nwach ok wanyawacho niya ni joluo kende ema nyaka bedie ang'owa i opposition. Jomoko be nyalo temo mondo bedie i space mwasebeteno. Ang'eyo kabila moko Kenya kama sama joluo ni opposition to bernegi kabisa. Nwach kata kidhi compete kodgi kata kumanyo tich to inwang'o ni ber moloye tibiro weyi tikawe nwach in ng'ama nyalo bedo dismissed easily. Mano jaluo werigo nokogonwa ang'owa. Gimiwinjo ka deputy president wacho ni shares cha ok en miriambo, en ang'owa, en adieri. Omiyo wanyala bedo opposition, wan opposition, lakini sama wan go opportunity mar bedo e sirkal to ber kwa bet e sirkal. Lakini gima president timo ni ok en gima president mora mariek nyaka tim. Kata jathurwa ma Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga ne bed president ma Kenya ka. Ok no nyalo weyo moko develop Kikuyu-land. Nwach nitie gik ma Mount Kenya timo nadi? Gi produce coffee, gi produce tea. Iwinjo. Wan gi tourism in that area. Gi produce wheat, gi produce pyrethrum, gi produce rabolo. So nyaka podo invest kanye. Gi produce chak. Rift Valley bende nyaka invest. Nwach Rift Valley kanyo gi produce oduma, gi produce wheat, gi produce chak. Iwinje. Gi produce gik mopogre mang'eny. Kata mana aoche ma serve Lake Victoria. Ng'eny gi wuok Rift Valley. King'iyo aora Sondu, owuok malo Rift Valley. King'iyo aora Nzoia, wuok kanye Rift Valley. King'iyo aora Nyando, the same. So onge part mar the country ma an intelligent president nyalo weyo moko timre nadi, moko develop. All right. Charles, nitiere wach moro mancha jatend piny owacho ka nitiere Migori ni singnauru kapok alosonu ndara ni ok ubi wang'o gi kinde mag maandamano. Yes. Ni anyalo mana losonu gi ka opono singona ni ok ubi wang'o gi maandamano. Ng'ama ang'o momiyo anticipate ni gima kamano nyalo betie? Nwach mano osebedo timbewa. Ni sama nitie shida, watimo ang'owa? Waandamana. Maandamano oyie. En ratiro. Ang'o momiyo punish ji? Chalo ng'ama gimo punish ji kot ratiro. Maandamano en ratiro. Tiwacho ni sama demonstrate kata sama ipiket kata sama assemble titime peacefully and unarmed. Ndaro koso ni ang'o? Iwang'o lami nang'o? Sama iwang'o lami tiketho lami, government kar mondo pesa mane government otiyogo gero ni ndara manyien to government tiyogo e timo ang'owa? Government tiyogo e repair ndara. Koro government lose ang'owa support margi. To bende maandamano mi iwacho ni kata bedo wa mar opposition ni ano kaneno kokonyo ng'at achiel kende. Nwach iketo ji ni Ruto ok en president, ok en legitimate. Iwinjo. Ji wang'o ndara nini bang'e to ni koro koseti kodwa to koro nwawuo. Gima ji owacho gi gima ji oyudo iwuoyo no wan ok wang'eyo. Iwinja. Sani naneno ka governors wuoyo maber kabisa. Nenjo ka governor Ochila Wako wacho ni chane gidhi Mombasa magiwinjore ni mondo giti gi sirkal. Mane gima wadwaro ni mondo governors wa
gi leaders wa kata mana MPs wa mondo tigi sirikal. Mano konyiso ni ka sama sirikal koso to kinyal kwero sirikal. Sama sirikal koso be inyalo kwera sirikal e yo maber kaluwore gi sheria. Lakini ber ka jotendwa tiyo gang'o gi sirikal. Kineno industrial parks moketi. Inongo ka industrial parks moketi, sirikal chulo siling $250,000 to county government chulo siling $1,250,000 yes. En mana ni nyaka wang'e industrial parks gi ginang'o. Mwach ikete cold rooms, itimo value addition. Koro wachak kendo wawe industrial parks gi mondo kata mana governors gi odhi oluongwa inde mondo emo bi otim gigi. Wabende nitie kaka wanyalo winjore kaka governors gi nyalo luongowa mwabeduru kamoro achiel mwachokuru pesa walos kata kambi mondo industrial parks gi wan ma mondo watigo mok wakelo wainde ni biro tiyogo. Be wanyalo timo mano? Aneno kochulo wuoyo maber. Aneno ka Gladys owuoyo maber. Chieng' mane wan Ugenya Orengo no wuoyo maber. Nyoro kende ema nyo nyiswa kapok kero biro ni jotend siasa mag ODM opango mondo kel joma biro go koko ne mjumbe mabondo Gideon Ochanda. To nyawa paro ne ntugo. Top Chanda nje imbo kende ngi support maduong' imbo kabisa. Kendo osebet koyombo ji. Kata ka gitimo nomination, oseyombo buru ndalo ariyo, mowadgi jakom mabe yombo tek kabisa kaluwore kod wach mar ni ng'ato go wadgi. To setimo maber kata yore mag development. To nyoro waneno ka jomokelgo gone koko e mbele jatelo. Governor okelo jatelo. Ng'amokelo president en Ochanda. Emokelo president mondo losnwa bridge mapogo gine Usenge kod Majimbo. Iwinja. En emokelo president mondo odhi oyawnwa odhi oketnwa pesa e ndara mawuok Bondo kadhi Liunda. To kendo en no eminwang'o ni jotelo moko ka opango ji mondo odhi ogone ang'owa koko. Mano primitivity. Okinya bedo ng'amusomo mariek titiyo gi rieko ni negatively. It is wrong. But I really thank Ochila Yako to kod Mama Gladys. Eyo mane kata mana nyongo. They behaved very well. Okaneno kama ji ogoye koko. Much development ni en mar region marwa. Kawang chopo sago mbulu. Jiogaga mbaka to explain na jo piny kinja UDA kaka an di wach ni mae momi adwaro ni mondo ji obi e UDA. Kija ODM di wach as jo piny decide. Okay. Yes. Gavana Nyang' Nyong'o gi ni nyogolo kwayo moro ni kaber to weche mag AFCON mane wacho ni koro bire Kenya ki. UDA kaka mo inyalo ter Kisumu. Okang'e ni mato bende nyalo nikech jatend piny owacho ni obiro ng'iyane kama to kwa ng'iyo lai mag pewe makore igero sani. Babu na Mwamba ma en jatend migawo mochung' ne weche mag tuke wacho ni Kasarani kaka ne gisewacho, Nyayo kaka ne gisewacho gi Kipchoge Keino mantiere Eldoret. Ang'o momiyo wach ni ndalo ariyo bang' ndalo ang'wen ka jatend piny tiere gwenge makaluo ma ok owuok ahinya kata ni wan gi paro machielo mar medo ma. Gima timre ni sama nitimo bidding mane Kenya bid for pewe. Nonwang'o ka wan gi tungni mang'eny thurwa. Ji ne wang'o ndache, ji ne timo demonstrations. Iwinja. Thurwa gi Western. So sama ne watimo bidding, nok ne nyal tim bidding gi pewewa, nwach ji no kong'eyo ni tungni ma thurwa ni dwa bet nyaka karang'o. Ni nyalo tim AFCON to ji wacho ni mago gik sirkand Ruto. Okel ji mondo odhi ogo ji gi kite kana mondo. Koro kok ne watimo bidding, kok ne oket pewego sama ne itimo bidding. Mwadhi mwayudo to nyalo bedo matek. But ang'eyo ni nitie window nwach piny dhi maber. Aseneno body language mar jakom. Ochalo ni koro oseyie ne governors ne mondo tigi president. Kendo oseyie ni Ruto koro en president. Nawinjo Korengo luongo Ruto ni mtukufu rais. To wacho ni manegi giyiego. Ma mora ahinya ni governor mara o accept ni Ruto en president. Kenda mora ahinya ni koro gibiro tiyo together. Nwach MP mara no keto osuptal kamiluongo ni Urenga. Osuptandno ne en mana dispensary. To no dhi oketo MTC kanyo. En kama bit interior. Oketo MTC kanyo.
to koseketo MTC kanyo, koro sani ne sirkal okelo mokwongo $57,000,000. County government be nowacho ni keto $57,000,000. To kane president obiro to wacho no oyo, amedo pesa no dabo. Mondo koro watere 4 floors, mondo bed level 4 hospital. To obro open that place nwach kanyo be masani nitie tamak mawuok got nanga kadhi Barobir. Kendo bro konyo nyaka jo Western. Jo area no nyocha dhi manie hospital Western Province. Kamiluongo ni Hunyangu. Ema nyocha gidhi e hospital. Kata Nyamera katuo to wuotho nyocha wuotho so many kilometers kodhi i hospital Hunyangu. Nwach waonge kod a level 4 hospital karwa kanyo. So gik makamago, such developments katimore to bedo maber kendo nyocha mora ahinya nwach aneno ka governor mara koro yie tiyo gi sirkal, MP mara okelo president kendo development oket motegno e gweng'wa kanyo. To kwa wach ni ya ni develop the president nyalo decide to ket budget thurwa. But because president ong'eyo Duoland ka en kamenyuole jomariek kabisa. Jomariek go konyo jomoko. Iwinjo ka Joluo wacho ni gin mane gikwongo bedo professors. Meaning ni kata kabila moko gi makoro somo mobedo professors gi ne gina beneficiary of jothurwa. So onge rach ka president to invest a level 4 hospital Masiro Katieno mondo nyuol jomariek kaka Luo mang'eny mondo chieng' moro konyo oganda. Ok oganda Luo kende to biro konyo oganda mangima. Ka wan gi daktari maber kaka Dr. Lunyama Ugunjawa, ok thiedh joluo kende Nairobi Hospital. Ochiedho kabila te matuo kendo konyo ngimagi. Omiyo gima nawacho mokwongo ni investment mar sirkal e sirkal ma president riek kaka William Riek cha. Emomiyo ineno kong'eyo ni nyako invest in every part of this country. Nwach every part of this country nigi gimo nyalo produce. Koro wang'e ni Nyanza produce ma, Western produce ma, Eastern produce ma, Coast produce ma, Rift Valley produce gima kama. Koro wa invest all over the country. Kendo wa make sure ni wayudo pesa mang'eny madhi e treasury wa mwa develop go the nation. Ma en ting mar sirikal Jaduong' Charles Owino to Jaluo en ng'ama samoro chunye njawni ka poni nyiedho ne kata kitimo ne maber to koro nyiedho ne chieng' moro ni ng'eni gini natimo to nokotimo na kama natimo ka gima na konyo koro chal ka gima gisare gik machal kamagi noseneno kata kinde moko chien ka nitire moko kuom chendo mano terne oganda mano jwang' mane oganda dugo jwang' achien ma biro ni samoro pogruok e weche mag siasa kata lokruok e weche mag siasa koro wacho ni gini no kelnwa gi Charles koro Charles ni en ng'ama koro kwadwar no katimore ndalo mokalo chien kocha ang'o manyalo nyiso oganda wagi e sani ma koro chendo gi osiem ni ma idhi tima otima ochaki gik machal kamago poni giki ochako tich kako oganda ting mar oganda en mane gimokwongo manyaka kweri ni mano ken tabia mar Jaluo. Mago tabia mag mwa. Jaluo ok en ng'at ma riembo wendo kata mok dwar wendo chakre chon. Joluo gin joma accommodative. Thurwa mar Luo emwa keto waseketo ria MP marwa didek Migori. Ok inyal dhi thurgo riano Mandera kamoae mamiti bed kata mana MC. Ok inyal. Wanto waketo. Thurwa kanyo emwa sekete Muindi severally koso mobedo omiyo Joluo gin joma a proper Jaluo en ng'ama very accommodative. Mokinya wacho ni Jaluo tabia miwacho go ni Jaluo ng'anyo kata dagi gimoro gin tabia mwagolo kuom Joluo mabaloya. Iwinjo wan manok timwa Joluo joma beyo Joluo joma jonyadhi wasema kage timore piny Luo Charles mane momiyo adwa kelo ni wach. Yes. Ang'o momiyo sama jakom ne Ouru obiro mokwongo to dagi Ouru kabisa Joluo bo dagi Ouru chieng' momosore amosa go Ouru kama Joluo te support Ouru. It tells you nok en about Joluo. It's about jatendgi magi trust. Jaluo luoro jatelo. Kendo Jaluo trust jatelo. Omiyo ng'ama jatendwa ema paro ni tabiane ok ber. Nwach kata sani jibro wacho ni wasedhi demonstration ni Ruto ok en legitimate president. Akia ang'o motimore oneg ji odhi demonstration
wasemaliza 2 years, sani koko nyis governors wa mondo accept. To kigo to bi mcheni pe oling nango. Kusenga to nyono tiende. Koro jatelo kum ranyiso okwada discuss jatelo, but wacho ni ng'ato ntiere gi ratiro mara tiyo gi pache kaka odwaro kaka ber. Anyisi niya, joluo ok ni joluo gin joma timbe gi richo, kata joluo gin joma ok dwar sirkal. Kata gima ni wacho ni joluo nyalo dagi. No. Ka jatendgi oyie, winja maber. Jaluo en ng'ama oluoro jatende. Jaluo en ng'ama oluoro ruoth. We amira nyisi, in kare, we amira nyisi. E kinde moko Kibera ka, kata kadak ma Kibera. Ni nitiere gik moko manengo ni mobile clinics manokel. Mane udugo ojwang', mamoko kuom gi nowach ni ok gidwar. Oganda nowacho ni ok dwar. Moko be notimore kata mane gwenge mag Rarieda, ma bende entie kaunti ma Siaya. Ndalo machien kucha. Wacho ni kuom puonjruok manobede kinde no. Ting mar oganda sani gi chenro mag dongruok mokelgi gin mage mondo kik poni gima chal kama chak nore kendo mane gima timore. Pod anuoyo, nwacha dwa bedo honest. Ni jothurwa pok odag gimoro. Jotendgi ema kwerogi ni kik idhi gino. Nwacha ang'o? Tuju Kobalo kowuok e chama o support President Uhuru Kenyatta. Kori wacho ni clinic mare kik bed accepted. Nang'o? Nwach kiweyo ma clinic mar Tuju obedo accepted, to jopiny nyalo bedo influenced gi support ma giyudo cha. Iwinja? Ma mit gi lu Tuju kama Tuju odhiye e party machielo. Mane momi ikoni niya, ni weri gi clinic no. Koro kati thagori, en siasa. En siasa mar mbi. En siasa mar mbi, mar mondo ng'ato dwaro ni en ema nyaka time nadi. Nyaka lowe. To because jopinywa o trust jatendgi, jothurwa jomo trust jotelo, gibro mana luwo that. Kata mana sani mineno ka governors wacho ni koro gi support President Ruto kendo giluongo ni Mutukufu Rais. It's because Ochilo no wacho no maber ni tagidhi Mombasa, magi bet piny, magi winjore ni mondo gitim ang'o. Tok ni giwinjore onyisgi. Okay. Chali kawere gi mano, inisa kawatika nikech ngisa dakika na odong mana achiel kende. Ng'ato penjo ni dipo ni in gi lek mar podok laro kom mar governor 2027 ama Siaya, to mar ariyo ofis mar UDA ma Sega mano wacho ni ochaki kaka nocho yaw ma be man timo nade. Kwatieko thuolo mar rumo kabisa. Gima timore niya, kisebedo jasiasa in jasiasa, ana jasiasa. Na nyiso ji chon no kadwa bedo governor kende. Nyocha nobila to nanyiso ji chonan adwa kata na bed president mar piny ni chieng' moro kan gi nafas. Ka yudo opportunity ka ji supporta. Mano miwinjo ka wacho ne ji pile na dwaro ni mondo ji obed gi kuone mesa to ji obed gi pesa ang'oa yo huko. Wan obed gi pesa ang'oa yo huko. Wan gi makose chiemo manyatini ochiemo gimotimre ne jirani. Mwane momine no kasamo wa negative leaders mislead ji. Gitero ji in the wrong decision. And wase wacho niya, whether jibro go nwa kura, nwach wawacha dieri, orok gibigo nwa kura, but at the end of the day, wadwaro ni mondo, wabed joma honest. Mano miona nyisi ni development mitimoni. Oken mna margo kura. Any president ng'eyo ni region ka region nyalo contribute nade a national economy. Sani, South Nyanza, kidhi ilonge nango this island mancho adhitim the ring road, Mfangano Island. Mfangano Island en kama ber malich matamre gi nono. Mwanyalo bede gi some very good hotels, wanyalo bede gi good beaches, and for the first time wadhi bedo gangoa a ring road 56 kilometers. Kendo sirkal dikelo ferry mar sirkal manyalo ting'o mtokni kendo ji nyalo dhigo Mfangano. Mage developments mwadwaro. Erokamano nyakora mogi mano Charles Owino mabende waloso ka kong'io limbe mar jatend piny ting' mar oganda e weche mag dongruok makoro nyo limbe ni nyalo bet ne nyuolo kod kaka oganda nyalo dongore ka ji dhi mbele. Mano bende makelo giko mar tok maro mar Duol. Odhiambo ne elo Trevor Mbija nyakora mogi an nyinga George Bati kendo wabiro romo thuolo machielo manyasaye olos. Kokamano tadugo ka e weche manyien ma saa 3 omiyo gi kinde ni med mana kete Ramogi TV riti masani. Erokamano Jodong Charles. Erokamano.